Promgonyo jatend piny Kenya William Ruto yudre kama diny e kind rito osiep e kinde kod jotelo mantie kod lemo. Yod bura kothicho gi e lemo kalore ni ne kichore gi chien kendo girem bede kweth mana othicho jalup jatende machon Rigathi Gachagua e apisi. Maling'ling fwenyo ni Ruto ni e kind paro ariyo kalore kod kaka siasa medo lokore kod oganda jo Mount Kenya kod kit sir manoyudo. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Bangre mbedo kod romo rigiri e kaka pile kendo somo mbaka kalore kod weche mane fuong'ore ni lemo mare jakom kamiti mar bajet e od bura ne dhi gwenyore kode kalore ni ne orem nyiso chung' mare e wi thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tich ang'wen mar juma mokalo jaod bura Maki Haru kendo jakom kamiti mar bajet e od bura Ndindi Nyoro ne nenre ka giyogore kod jatend piny William Ruto e yo manyiso osiep kendo chal ka gima nyando dok e wang'e. Janon siasa Hosmil Kinuthia wacho ni Ruto chal ka gima baro mbasa otamo kalore kod lokruok mag siasa mana thuolo machuok tok thich oko Rigathi Gachagua kendo omofwa mar siasa. I think the president has a very difficult balancing act to do in Mount Kenya, given that this is a very vote-rich region. Remember, Mount Kenya region gave President William Ruto over 43% of the vote that he got in the last general election. So I think really they're trying to balance and they're feeling that they need to de-escalate the rivalry that is being felt between Mount Kenya. Jakom komiti mar weche mag omenda Kimani Kuria mane nende ka gima dhi yudho lemo mar Ndindi Nyoro e chenro mar timo lokruok mane tend Kenya Kwanza chano timo. Okang' momiyo seneta Malai Kipya John Kinywa olwandhi lemo mare bedo jakanye duol mar komisona e Parliamentary Service Commission PSC. And immediately after the impeachment, we were to see, as had been promised, drastic measures, especially in parliamentary leadership, to really for the UDA party to call their members to order, and especially those who did not align with the party position. Jo od bura mapodo moko ka chwe kum jatend piny William Ruto kaka jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah e kindi jotelo mamoko gi sani ok osebedo ka yudo rwak mamuol e kum jopiny bang' thicho mar Rigathi Gachagua ka jopiny chunogi kod muodo ndelo maliet. I think, Walter, the issue in Mount Kenya, the complexity of the issue in Mount Kenya came about after Uhuru Kenyatta left. And then if you can see the leaders who aligned themselves behind President William Ruto, all of them felt like peers. Kimani Ichung'wah was feeling like he's equal to the match to Rigathi Gachagua, to Moses Kuria, to Ndindi Nyoro. They felt like peers. But now with time and with the position that Rigathi got, he took time to position, and he was trying to position himself as the kingpin of Mount Kenya region. And one of the things that he did was to start endearing himself to the people. And he started talking the language that excites the people of Mount Kenya. Rumbu juma mokalo, jodito masiro William Ruto monywando Moses Kuria ma en jalno masumo Ruto rieke weche mag uchumi. Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, Anne Waiguru ma Kirinyaga, e kindi jo od bura mamoko ok osedo kwe e wi siro mise mag jatend piny William Ruto. Your Excellency the clergy ne gware tie no nie aseloso makmana akwayo mana dakika achiel asom ote jalup jatend piny. Professor Gedure Kidiki, this to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, to the kiri tudome to Mark Geteyo tafadhali. Kweuru uyiena atiek somo ote wami Mark luor. It is with heavy heart and great sorrow. Gloria. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the Thank you very much to the family. Ruto gisani podo gonyo wiye ka obiro dhi nyime kod thulo oko jo od bura mane ok osiri e kinde thicho Rigathi Gachagua PC kose obiro pando karatane mag siasa mondo los osiepe kinde kod jopiny mawuok Mount Kenya. And this is the language that the members of parliament from
from Mount Kenya, probably after they went to parliament and they felt comfortable, they forgot to speak in the language of the ordinary mwananchi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.